Ni Nonro mar Gaset okinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Nyakora mugi juanga ka pile kan kenda mar mondo mi wanon Gaset montiere gode studio ka okinyi makawuono antiere kae kod jafwambo wadwa mano Edwin Okoth ama bendo adwa bedo godo kod thuolo mar lidho moko kuom gigo mantiere Gaset mar Daily Nation kachiel kod The Standard. Edwin ichiwo nade? Maber Joyce, nichiwo nade? Amba chiwo maber. Machiegna yenye Nonro mar Gaset okinyi makawuono. Nyakora muge juang bende omedo paro ni okinyi makawuono weche mopogore opogore osebedo katimore pacho kae. Ahinya to e paw siasa gisani mabende yiero mar dwe mar aboro kae okayo machiegni ka bende odong' mana ndalo maderoma 69 kende to jo Kenya dhi debe. Dul matayo weche magiere pacho kae IEBC bende dhi mbele kod chenro mar puodho jo siasa mabende olap dhogi ndong' ne kombe mopogore opogore e pacho ka chenro makamane boma ma Nairobi kae atimore e karomo mar Bomas of Kenya ka bende otimore e apise mopogore opogore mayudore e koro gwenge ma pacho ka. Kata kamano Edwin akawachako kod Nonro mar Gaset okinyi makawuono. King'iyo Gaset mano mar The Standard kachiel kod Daily Nation aneno ka thuon wach makawuono omi peke gazede ariyogi opogore. Inyalo wacho ang'o kotudore kod thuon wach ariyogo? Erokamano ahinya Joyce. Apani kawuono omi pek ahinya weche mag yiero ahinya to kaka waikore ne yiero. Apani mane gima koro kawuono jofwambo miyo pek ahinya. Ok ng'ien to jasiasa mane mochung' gang'o to wacho nang'o. To gima duong' mabe ji ok parga ahinya ni to waikore machalo nade kwadhi e yiero. Duol matayo yiero ikore machalo nade, arita mar piny chalo nade. Ema The Standard ndiko ni the trouble spots. Tiende ni gilidho kuonde manyalo bet gi tulo ka koro wadhi e yiero. To Nation kacha be ngiwacho ni courting disaster. Ging'iyo ni to duol matayo yiero ni eto ikore maromo nade. Ka koro piny dhi e yiero. Kora pani magi weche ma aneno komi pek ahinya ikruok ka wadhi e yiero. Amana kamano nyakora muge juang ka wachako kod gazet ni mar Daily Nation okinyi makawuono. Mana kaka Daily Nation okete ayanga kanyo ni counting disasters. Aka bende wach makamano aneno komi pek e ito oboke mano mar 6 kachiel kod mar 7 mar gazet ni. To kapok wadhi kono Edwin kapod wantiere oboke mokwongo mar Daily Nation kae aneno koket kanyo dwaro mar Ruto dwaro kata dwach Ruto kachiel kod dwaro mag Raila mano motelo ne yiero maduong' mabendi biro bag kanyo kochopo tarik 9 dwe mar 8 higani. Inyalo mana neno moko kuom dwaro mabende Ruto dwaro kata demands mabende Ruto ntiere godo. Aneno ka gin dwaro 5 mabed mondik ka to kata kamano magi gik monego bed ni timore kapok ji odhi e yiero. Ok in dwaro manyien, ok in dwaro matek. Nikech dwaro mokwongo en ni mondo ket ayanga nonro manotim kata kaka non register moting'o jogo ombulu. Mangiso noting'o nying gi kwan mar jogo ombulu mabe notim gi kambi matimo nonro miluongo ni KPMG. Koro KPMG ma gima timore higa ka higa kata bang' higni 5 ka ji dwa dhi e yiero nyaka tim ga nonro mondo ng'e ni to register moting'o joma go ombulu ochal nade, ben en okete e yo makare, oting'o nying joma dwarore koso oting'o jomoko be samoro mosetho. Ahinya winjoga ni joji wuok ga e bur ka dhigo ombulu. Koro ma en yo mar ng'iyo ni to be joma osetho be pod ni kanyo to koso osegol nying gi. Samoro oket joma onge, samoro oket jomoko diriyo didek. Koro apani mago en yo ming'iyo ga mondo ywego register kata neno ni joma ni kanyo gin joma ngima, gin joma nitie, gin joma onego bed ni go ombulu. Kendo kuom onego bed ni go ombulu. To bende waneno ka mag Raila bende ochwalo moko kuom gigo ma bende odwaro ni IEBC otim. Sani koro gidwaro ni IEBC oket kare yore makata otem dino rode maponono nomiyo orucho oko mano yiero mar jatend piny Kenya mano e yiero mar higa mar 2017 mano miyo jo Kenya odok e debe ka gi goyo ombulu ne jalno ma gidwano beda jatend piny Kenya. Ka bende gidwaro ni IEBC okete lela gigo mabende gibiro tiyo godo e kinde mag yiero. Ka bende gidwaro ni oket makare wechego mag lony manyasani kod neno ni chochni maponono nyalo ga bedo e yor mbui kata network. Bende IEBC oneno ni giketo kare e yo makare mano motelo ne yiero maduong'. Kwa nyalo mana ng'iyo wach makamano mabende omi peke ito boke mar 6
kod 7 mano mar gazedni mar Daily Nation. Wasewacho moko kuom gigo mabende otimore, to bende par ni magi mana yore moko ma ponono Ruto kaachiel kod Raila dwaro ni oket kare mar mondo mi yiero maduong' ma higa ni otim e yor ratiro maonge mibadhi kata chochni mora mora. To king'iyo Joyce, be kwayo maka magi gin gik manyaka timre nikech magi jotugo 2 madhi e pap, to koro gipenjo refari mondo ngiski ni pap rom nade, ji adi manie iye ka, ji adi moyiene gidonje pap, ji adi maonge. Gidwa ng'eyo kaka idhi ta tugo ni mondo ka ging'e ni kata koyomba to yomba gadier, kata ka yombo to amba yombo gadier. Omiyo ok apar ka nitie kwayo magigolo ma diwach ni nyalo tamo IEBC miyo timo, nikech nyiso wach gola report manyiso ni jomago kura gin ng'a gini to gigoye kanye. King'iyo kweth mar Raila kata kwayo mar Raila oketo en ni odwa neno kaka IEBC oikore gi yore manyasani mag tayo yiero, nikech kinya paro yiero mokalo gima nokelo chochni ma ji odok nyaka yiero ne en wach mar kaka ioro duoko mar ombulu. Ji osego ombulu maber, koro ioro duoko nang'. Kanye mano kelo chochni ma ji odok nyaka yiero. Koro mondo kik wadoge chochni machalo kamano, magi gik ma nyaka tim sani gi dweche 2 modong'. Sani odong' ma dweche matin ne 2 kaluwore ni sa bende dhi mapiyo ahinya. Edwin, ka waweyo tenge wachno mar IEBC ka bende sani koro wanyalo wacho ni jokenya onego bed keta geno margi kuom IEBC kaluwore ni IEBC bende temo matek ahinya maneno ni jokenya bedo kod geno kuomgi kendo gigen kuomgi e yo makare ni gibiro tayo yiero mano mar dwe mar 8 higani maonge chochni mora mora. Ka wadhi mbele wanyalo ng'iyo wach matimore e itoboke mar 4 mano mar gazedni mar Daily Nation. Itoboke mar 4 kae sani nitiere jalno mabende olap dhoge ne ndong' ne komno mar tend piny Kenya miluongo ni Wajakoya. Sani koro IEBC odino ne mar mondo mi kik obi olar kom makamano kaluwore ni noko chopo dwaro mar signatures kata sei monego bed ni otero. Kata kamano IEBC omede thuolo mar mondo mi odhi oman sei makama ka kochopo chieng' tich 4 to bi oduogi ochwalo oboke makamago e nyim IEBC. Nyalo wacho ang'e wi wach makamano? Professor iluonge ni Professor George Lushiri Wajakoya. Ose moro ji ahinya e mbui ka ji wacho ni en koro kokawo to nitie kaka obro moro jomoko mamadho gik maywayo njaga. Koro tie joma osemoro to be okelo mana nyinge joma osire oa e counties 17. Koro to okelo moa e counties maromo 24 kaka chik dwaro. Koro IEBC ong'ise ni orita ne nyaka tarik 6 kobro nyalo. To kata kamano ok ang'eyo ni obro timo nang'o nikech pok olorne chuth. Pod en gi ndalo moko matin. Pod omede thuolo mar mondo mi one ka bende en onyalo chopo dwaro makamano kaito ponono kochopo dwaro makamano to en be nyinge nyalo bedo e otese ma bendi biro go chapa mag luto mbulu kanyo kochopo tarik 9 dwe mar 8 higani. Parni nitiere jalno ma bende ne miyo ji nyiero miluongo ni Walter Mong'are ma bende ong'ere kaka Nyambani. En jasiasa mokwongo manyaka sani wanyalo neno ni IEBC osepuodho mar mondo mi odhi olar komno mar tend piny Kenya. Edwin, kapok imiya pachi e wi wach makamano, dwa ni wawinje lipot moro ma bende jafwambo marwa Chris Owino notimo odiochieng' manyoro kaluwore ni tok kane osepuodh Nyambani mano Walter Mong'are ma bende ong'ere kaka Nyambani. En achiel kuom jogo ma bende ne miyo jo Kenya nyiero ahinya to nochako miyo jo Kenya nyiero e kinde mane jatend piny Kenya mar 2 mano mosenindo Daniel Toroitich arap Moi. Ne kinde mang'eny waneno kotemo loso kaka Moi ne loso gino maponono ne miyo ji nyiero, kendo odiochieng' manyoro kane waneno ka nosepuodhe notemo mar loso kaka mosenindo Moi ne loso e kinde ma bende nosepuodhe ni en koro en ng'wech mar laro kom tend piny Kenya. Wawinjane sigana ma bende Chris Owino nolosonwa odiochieng' manyoro. Bahati yako ni ya leo, ile ya kesho ndiyo yangu. E odiochieng' mar 2 mar puodho jochung' mar kom maduong' ma pacho ka ene yiero mabiro, jachung' mokwongo e chopo nyim IEBC ne en Ngire Luchiri Wajakoya mar duond bura mar Roots Party. Wajakoya ne oten kod jalupne Justina Wamae, anyuolane
ka achiel kod apisas mag duond buche. Kata kamano, jakom IEBC Wafula Chebukati ochoro nyime lek mar Wajakoya bang' kane oreme chwalo sei mag johera mage maoke counties 24 kaluwore kod chike matayo yiero. You have complied with all the documentation except in the supporters, these 17 counties were compliant. We have a schedule of the other counties where there's a shortfall. Kata kamano, IEBC ne omiyo Wajakoya nyaka tarik 2 dwe manyien mar chwalo sei modong' mauke counties 8. E seche mag midhiambo, piny Kenya oyudo jachung' mokwongo mar kom maduong' bang' IEBC puodho Walter Mong'are ma bende ong'ere kaka nyambane mar duond bura mar Umoja Summit Party. Kata kamano, odiochieng' ma kawuono ne ok yom ahinya e kar romo mar Bomas of Kenya bang' ka obila ne oloro ne jachung' mar Usawa kwa Wote Party Mwangi wa Iria oko mar Bomas of Kenya. Obila ne otamo Mwangi wa Iria donjo e Bomas of Kenya kaluwore ni ok ne oluonge kod IEBC. Wairia ne obire Bomas of Kenya mar chwalo ng'ur mare kaluwore kod okang' mane IEBC okawo mar wito nyinge oko kuom reme chopo moko kuom dwaro mag chike matayo yiero e pacho kae. I know what I'm saying. Communicate to me officially so that I deal with the matter officially. But you cannot remove my name, because what they wanted is they remove my name. Appeals must be done by 9th so that time lapses and then I'm removed. Chebukati bende omiyo jochung' mane owit nyingegi oko e kombe mopogore opogore mag siasa thuolo mar chwalo ng'ur margi ne aput moyiedhi mabiro bet e kind tarik 9 kod tarik 19 dwe manyien. The Commission has already shared the complaint form on its website. A person who has a dispute aggrieved by the decision of any returning officer is advised to print and populate the form with relevant details of the complaint and submit a hard copy to the Commission legal registries on the 7th floor anniversary towers within 24 hours of the occurrence of the dispute. Ng'wech malaro tend piny Kenya okawo kore odiochieng' ma kawuono bang' ka IEBC opuodho Walter Mong'are kaka jachung' mar kom maduong' mokwongo. Oganda koro keto wang'gi mar neno jochung' madhi chopo e tol. Chris Owino, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi. Mana kamano nyako Ramogi Ajwang' iwinjo kaka jogo mopuodhi mor to jogo mabende nokopuodhi podio mithuolo mara diketo kare oboke maggi mar mondo mikendo gidoga e nyim IEBC ponono ka gichopo kare to IEBC biro puodho gi bende neno kanyo aka Mwangi wa Iria bende ne ochuo no wanyalo wacho ni no bago ng'anyo mamuol aka bende otemo kwedo kata otemo rango ne ang'o momiyo ento IEBC oweye oko e kinde ma jogo mabende olap dhogi ndong' ne komno mar ten piny Kenya to chwalo otese maggi mar mondo mi opuodhi. Edwin inyalo wacho ang'o kotudore kod wachno mar Mwangi wa Iria? Nyo neno ka ne ochoko joherage moko odiochieng' manyoro kendo chopo e oko mar rangach mar Bomas kacha ka koro wanyalo wacho ni ne gi protest kata ne gi ng'anyo mamuol ka koro gipenjore ni ang'o momiyo nasechwalo otese ga ka IEBC no seyiena to koro kochopo tarik mag puodho ji to koro nyinga onge. Well, apani IEBC nigi gima nomiyo gipuodho Mwangi wa Iria. To kata kamano apani tie yore mano nego tigo machon mar ng'ise ni kikibi nyingi onge kata gima miyo nyingi ok dhi bet en gima kama. Koro apani gik makama en gik manyalo kelo kwe maber ka wadhi e yiero nikech ka jogo madwa chung' ong'eyo chon gima miyo gidhi chung' kata gima miyo nyinge gi onge kata gima miyo gimonego gitim mondo nyinge gi obedie ka ji dhi gombulu nego bed ni IEBC ng'iso gi chon. To apani gi pacha ang'e ni nitie joma mochung' gi joma nodhi nyoro. Ananeno ni nyoro neno odiochieng' mar joma tugo. Iwacho ni mar joma tugo nang'o kaluwore ni neno mar Walter Mong'are mong'ere kaka nyambane kaachiel kod Wajakoya gi Walter Mong'are kende oromo keto odiochieng' mar joma tugo nikech Walter Mong'are en ng'ama miyo ji nyiero. Kata ka noseyiere neno ka nosetero osepuodhe
ochako wuoyo ka jatend piny Kenya mar ariyo. En ng'ama miyo ji nyiero. Apani en kata dhi kanyo en mana ji omorgo, ji nyiero. To bende parni kata obedo ni Walter Mong'are mong'ere kaka nyambane nosepuodhi Wajakoya bende koro ong'is ni en odhi oketo tese mage kare mondi eko duogi. Wairia kaachiel koda Kigame, mano Ruben Kigame, masani koro notami ni kik chope nyima duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC mar mondo mi ochwalo tese mage. Sani koro ginto gilieko ni nitiere maling'ling moro ka IEBC. Ka bende koro gilieko ni IEBC nitiere kod kata dwaro mana puodho ji adek kende mabiro laro kom ten piny Kenya mano e yiero maduong' ma higa ni. Kaluwore ni mano Wairia, mano Mwangi Wairia mabende sani en governor e county ma Murang'a. Sani koro en olieko ni tarik 25 dwe mar 5 higa ni notero tese mage ka IEBC kama IEBC nong'ise ni oromo kata ochopo dwaro duto mabende onego bed ni ipuodhe godo mar mondo mi obed jatend piny Kenya. Kendo kanyo wacho ni nomiye tarik 3 mano dwe mar 6 mar mondo mi obi ochop e nyim IEBC. To kendo kalure kod otese mayande kata schedule manyande IEBC oketo mar kaka jogo malaro kom ten piny Kenya biro chopo e nyimgi, mano ma ne gigolo tarik 29 dwe mar 5 higani. Sani koro wacho ni nochopo kacha ok oyudo nyinge, matende notemo lieko ni nitiere maling'ling moro maponono opandore ma ponono wan pok wang'eyo, to kata kamano ang'eyo ni gik moko nyalo wuok e lela mbele kae. Kata kamano IEBC bende noseyiene no bi ochop e nyimgi ochwala ng'ur mare e kinde mabiro mbele. Ponono ibiro yiene, ponono ok bi yiene. Chik oyiene, chik en gi ratiro mar chung'. To apani gima timore ni kinya paro wik achiel mokalo jogi ne gin ji 55. Jogi osebet kadok iduoko gi piny nikech en pek ne IEBC ka ji joma ng'eny obiro chung'. Koro ka inyalo duogi kata ma gibed mana ji 2 kende, nyalo bet mayot ne IEBC kata ne joma go ombulu, nikech chieng' go ombulu no en odiochieng' achiel, to koket ni ji 50 kata 20 kata 10 gi gimoro miyo ga IEBC pek. Koro apani gimbe gitemo mana chungo mondo gine ni to ng'ama dwa chung' ni en serious marom nade, ok en ng'ama tugo. Kiwacho ni IEBC temo chungo, par ni ang'e ni wich bar maduong' ma bende IEBC ne nitiere godo en kaka gidwa go chapa nyinge mag ji 55 ma bende olap dhogi ne ndong'no ne komno mar ten piny Kenya. Par ni kind jogo ji 14 kende mane wuok e duond buche mag siasa. Ka ng'at achiel to wuok e riwruok kata ochung' kod riwruok mar siasa, to joma moko 40 ne wuok kata ne chung' kar kendgi. Ana chung' kar kenda, giwuok awuoka to gichung' kar kendgi mar mondo mi gilar kombe makamano. Yo makamae IEBC temo mana duoko go namba no piny. Koneni no kiromo tigwe ibathe, ing'isi ni ponono inyalo temo odiochieng' machielo inyalo chopo kare. Kata kamano Edwin, ka wadhi mbele ka wang'iyo itoboke mar 8 mano mar gazedni mar Daily Nation. Itoboke mar 8 odiochieng' manyoro ne wachiw kod weche mag kuyo kaachiel kod lit mano tok tho mar jaod bura mar Rabai mano William Kamoti, ma bende odiochieng' manyoro bende nosetere kar yweyo mare mogik e kaunti ma Kilifi. Aka bende jatend duond burano mar ODM Raila Odinga bende nochopo kacha, aka bende ne ochwalo ote mage mag kuyo kod lit ne mosenindo kata ne anyuola kaachiel kod osiepe mag mosenindo William Kamoti. Inyalo wacho ang'e wi wach makamano? Apani lalo William Kamoti okelo buok kendo orocho kata nyalo bedo no ochocho chenro mag ODM e gwenge ma Kilifi, nikech ne en ng'ama nochung' matek ne duond bura mar ODM, kendo en ng'ama ne Raila ne ng'iyo ni nyalo konyo ahinya e manyo ombulu e gwengego, nikech inya paro governor makono Amason Kingi no odok korka Ruto. Koro magi e joma nodong' jomochung' motegno mondo osir Raila e gwenge ma Kilifi. Omiyo lal mare to nitie kaka okelo buok ne duond bura mar ODM. To kata kamano apani sa odong' matin, koro nyaka giring piyo piyo mondo giyud ng'ato kendo mabro chung' mondo odin fuok mowe gi Rabai MP William Kamoti. Aneno ka wach kanyo ni owadgi moro inyalo chungi kata ginyamanyo ng'at moro kendo man gi mbi moromo manyalo konyo mondo ODM kik lal mbi mare men go e gwenge ma Kilifi. Koro apani gi en ng'wech sani okelo buok, to be
mane kaka timore mag piny okinya wacho Nyasaye mong'eyo ni ng'ane biro chopo kanye to ng'ane biro chopo kanye. Jafwambo marwa mano George Bati nyotimonwa lipot makamano mane kinde mabende ogai mar ODM Raila Odinga nochopo e kaunti ma Kilifi mar mondo mi obed achiel kuom jotelo mabende ne komo senindo William Kamoti e kar yweyo mare mogik. We wakungo winjane gigo manotimore e kinde iko makamano e kaunti ma Kilifi. Oganda marabai kod welo mamoko mane ochopo e ik mar mosenindo jaod bura William Kamoti onyiso kuyo margi kaluwore kod tho mapoya mar jatelono e masira mar apaya mabende ong'ado lek mare mar dok siro kome e yiero madwe mar 8. Tumepoteza kiongozi shupavu. Nafikiri sifa zilizozungumzwa hapa kuhusu Kamoti, sisi ambao tunamjua hakuna hata moja ambayo hailingani na vile alivyoishi. Nataka niwapatie familia rambi na pole kwa niaba yangu na niaba ya serikali ya Mombasa na watu wa Mombasa. Kunyiso kuyo mare, ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga oyango Kamoti kaka ja ODM manochiwore kendo jatelo motegno mayande osebedo ka kedo ne lokruok manyalo konyo oganda. Tumekuja na majonzi. Unake jana ni kama mchezo tu. Jamaa mmoja wangu anatuma mimi SMS kusema ati mbunge Warabai, lakini akasema jina tofauti, amefariki. Sikuamini, baadaye nikampiga simu akaniambia mimi ni Kamoti. Sikuamini, lakini vile yule jamaa amesema wiki 2 iliyopita tulikuwa na Kamoti Nairobi. Tuongea juu ya mambo ya Kilifi huko pamoja na Hassan Joho, Junet, Senator Mazayo. Raila mabende ne ochwalo ote mar kuyo mar jatend piny Uhuru Kenyatta kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka onyiso oganda makadho Nam Chumbi mondo mi osum kit telo mar ma osenindo Kamoti mar kwe kod ratiro. Kamoti alikuwa ni kama ndugu yangu mdogo, lakini mtu mambo yenye busara, yenye akili mingi zaidi. Yeye kila mara kama amekuwa mshauri wetu. Nilileta risala ya rambirambi kwa ya watu wawili. Kwanza Rais Uhuru Muigai Kenyatta, pili Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Ringre mosenindo Kamoti ne okane kar yweyo mare mogik dakika manok kende bang' alam mar sa 10 odhiambo kaluwore gi chike mag din Jo-Islam. Mana kamano nyakwara Ramogi Ajuang, mana kakineno mano iko mara mosenindo jaod bura mara bai William Kamoti mabendo timorodo chieng' manyoro mano e kaunti ma Kilifi. Edwin, iwinjo ka molura Raila Odinga mabende no chopo e iko mar William Kamoti do chieng' manyoro. No chopo kacha wanyalo wacho ni kaka osiep William Kamoti kendo par ni William Kamoti ne ntiere duond burano mar ODM. Mane momiyo ne gichopo kacha mar mondo mi gibed kamoro achiel koda familia kata nyola mar William Kamoti e kindegi mabende gikale kamateka ne gitere kar yweyo mare mogik. Bende Raila e kinde manoloso ne ochwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit mabende no or kod jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kod mano mar ogai mara Wiper Kalonzo Musyoka. Maendi wanyalo wacho ni nyiso nang'o? Nyalo bedo ni Kalonzo duoge Azimio la Umoja kosepodi ochunga kar kende kendo ramo ni nyako dhi e debe kod otiko mar duond bura mar Wiper. Apani kata kabed ni oonge Azimio kaka sani wachore no to bedo ni Raila nokelo ote mare en ranyisi moro kanyo, en nyiso ni giwuoyo kendo gin kamoro achiel. To anto gi pacha taneno ni Kalonzo kama koro wachope ni okwanyalo wacho. Okwanyalo wacho ni Kalonzo chunkor mane. To hapa ni gima gitemo weyo bende en wuoyo e lela mang'eny. Giki kora pani wacho itimo gi apanda. Kaka jogi wuoyo mabe bedo ni Raila kelo ote no liekonwa lieka ni kare ji wuoyo moro nitie madhi apanda
wuoyo moro dhi mbele kendo nitie winjruok ma dhi mbele. Gima koro wayudo sani e lela tin ahinya, ok wanyal wacho ni Kalonzo chung kanyo. To ma en ranyisi. Nyalo bedo ni ponono girome magawa moko to giloso weche achiel ariyo adek. Bende par ni kata bedo ni Kalonzo nowuok e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition kalore ni nokoyiere kaka jalup Raila Odinga. Nowuok kacha to kinde mane kata iwalo Martha Karua kaka jalup Raila Odinga. Nitiere lemo mabende no singne mano mara Chief Cabinet Secretary mano kaponi Raila Odinga oyombo e yiero maduong' maiga. Nyalo bedo ni ponono giloso mar loso weche ni koro Kalonzo welek mar duoge Azimio kose. Nyalo bedo nikech be inya paro ni jo kanyo mag Wiper nogo mbulu mowacho ni Kalonzo doge Azimio. Koro inya paro ka in komanda mar jo wadhi e dhao to soldiers gi kata jo lweny te oseng'isi ni mae kama wadhi. Ok inyal tek ahinya mondo idhi mopogore gi kaka dwaro mag jo kanyo kaka jo Wiper nowacho. To kata kamano apani gima duong' en ni ntiere wuoyo madhi mbele madhi e toke mok wanyal ng'eyo ahinya. Gima ng'e ni Raila dhoge nokokier. Nokelo ote to kende note manowuok kuom jatend Wiper Kalonzo Musyoka manyiso ni jogi nitie kaka winjruok kata wuoyo moro dhi nyime. An gi in ok wanyal ng'eyo maber. Lakini malingling to nyalo bedo ponono gi wuoyo kata girome magawa mopogore opogore. Bende e ote mar jatenda piny Kenya moluor Uhuru Kenyatta no wacho ni mosenindo Kamoti nen jatelo mabende oweyo chien siro maduong' ahinya mar dongruok kachiel kod tiyo ne jopiny e yo makare ahinya to mago e wechego mag somo. Wanyalo wacho ni oganda e kar chung' od bura mar Abai e kaunti ma Kilifi olalo jatelo maduong' ahinya mabende ne kelo negi lokruok e yor dongruok. Ka bende no wito ngimane e masira mar apaya mabende notimore wang' apaya mano ma Kilifi kochomo Mombasa mano chieng' wuok tich mabende mano chieng' ngeso chieng' Jumapil otieno mabende piny norugodo wuok tich. Masira mabende nomiyo owito ngimane kata bedo ni jariembo mare kata dereba mare to nodong' kod hinyruok makoni kod kocha. Koro sani ang'eyo ni fuok maduong' ahinya odong' e duond burano mar ODM kaluwore ni nyaka koro gimany jalno mabiro laro koma od bura mar Abai mane yiero maduong' ma higani. Kaluwore ni wanyalo wacho ni kaunti ma Kilifi osebed kiwacho ni en kaunti no mabende duond bura mar ODM nitiere kod mbi ahinya. Inyalo wacho ang'o kotudore kod kata siasa e kaunti ma Kilifi? Par ni gavana e kaunti ma Kilifi Amason Kingi yande ondonyo ng'wech owuok e Azimio odok e Kenya Kwanza. Ma koro keto siasa ma Kilifi kama chalo nade Edwin? Mana kaka nawacho mokwongo ni en buok kendo onya chocho teko mar ODM. Tapani gima dhi timore malich en ni mokwongo kineno kata ranyisi manobet gini ogai mar ODM wuon Raila Odinga nodhi e liel. Mani ng'eni mokwongo iriwori gi jo kanyo ung'isogi ni wan kodu kamoro achiel un jowa watimo mos. Jo ne ni kanyo aneno Junet Mohamed e picha kanyo. Jo ODM nodhi, jodito mag ODM nodhi. Mano kende ne mar ng'iso jogo ni wan kanyakla nikech kaluwore gi pek kata mbi ma ODM nigo e gwenge ma Kilifi. To mana kaka iwacho ni governor bende nowuok owe ODM. Koro magi achiel kuom jog sirni manodong' mamako Kilifi kata gwenge mar Abai ko ne duond bura mar ODM. Emomiyo nyaka ne gidhi mondo giwinjre gi jogo. Tapani kata kamano en gima koro nyaka ng'i gi yore mag chike ni to koro datim nang'o ndalo 70 modong' ka koro ji dhi e yiero ida manyi ng'ato piyo to en ng'ama chalo nade. Ma koro medo kata chenro mag campaign mag ODM madhi e gwenge go nyaka koro med malo nikech nyaka koro gidogi manegi kanyo maber mondo ng'ere ni pod wan gi jogo to kik gilal jogo ombulu mang'eny kaluwore gi tho mar jaod burano to kata gi wuok mane gavana wuogo kodhi Kenya Kwanza. Akawa dhi mbele Edwin kawa weyo wechego mag kuyo kaachiel kod lit pod wamedo mana chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne osiepe anyuola kaachiel kod jodak duto e kar chung' od bura mar Abai e kaunti ma Kilifi mar mondo mi Nyasaye omiu kwe ojiw chunyu e kindegi mabende untiere
kata ukale lit tok tho mar jaod burano mar Abai. Edwin, ka wadhi mbele wanyalo ng'iyo weche matimore e itoboke mar 12 mano mar gazedni mar Daily Nation. Itoboke mar 12 mar gazedni mar Daily Nation, jalup jatend piny Kenya mano William Ruto sani koro osingo ne jopur ni biro migi hola manengo ne yot. Sani Edwin, wanyalo wacho ni josiasa duol matayo weche magiere pacho ka IEBC noseyawo ayanga thuolo mar timo campaign. Josiasa sani wuok oko ka gisingo ne jopiny gik mopogore opogore, to penjo nyalo bedo ni bende gibiro chopo singo makamano tok koseyiergi kata tok ka giseyombo e yiero mar dwe mar 8 mano mahiga. Ineno nade ewi wach singo makamae mar Ruto? En singo ma nyaki gol kakoro imanyo bur, nikech apani gine kisera, to kisera seche moko miriambo ng'eny ni abro timo kama, abro gero ni, abro ng'iewo ni, abro timo kama. To king'iyo kaka Ruto ne temo wuoyo gi jopur ka giwacho ni onego mi jopur hola mayot mondo ka ng'ato dwa timo, kada ng'ato dwa puro to yudo hola e yo mayot eka odhi opur, nikech chiemo en gima duong' ahinya. Koro apani ka en singo ma en adier to nyalo bedo gima ber ahinya. Gima kenda neno ni king'iyo bathe kora chich mar kamondike sigana ni nitie gimondi tim ni fact check. Otem ng'eni to gik ma Ruto wacho gin adier koso gin miriambo. Koro king'iyo gima Ruto wacho ni ichinjo dhok maromo milion 3 higa ka higa, mano nogo kwan gi jopur kata jopith mapidho dhok kako bro konyogi. Koro ng'isogi ni pidho ka ichinjo dhok milion 3, to king'iyo kwan mogol gi duol machiwo kwan e lo piny owacho KNBS to wacho ni gin milion 2, mang'iso ni kanyo omede gi milion 1. Koro kidang'e kaka josiasa, gik ma josiasa wacho seche moko nyaka chunge maber. Kanyo notemo mana ng'iso ji ni wachinjo dhok mang'eny, koro nyaka wane kaka wadil gi. To bing'eni kana ntiere kanyo wacho ni ka ichinjo dhok milion 3 higa ka higa, pien mabendi golo e dhok makamagi inyalo tigodo e loso wuoche e pacho kae, mabende biro duoko chien wachno mar kelo wuoche kowuok e pinje ma oko kikelo e pacho kae. Wanyalo wacho ni ma en truth meter. Gitimo nonro moro to giwacho ni ma en adiera koso ok en adiera. Ka bende koro wanyalo wacho ni gima nowacho no en miriambo, kalure kod nonro no mabende notimi mana kaka isewacho ni dhiang' kata dhok milion 2 ema ichinjo, to mano bende ne en medruok kowuok e milion 1.9 mabende ni chinjo higa mar 2020. Koro neno ka kanyo jombulu e wuondo. To kata kamano wewe ni numbers otame ama numbers ok owacho maber. Kose wiye koso kwan chocho no bage matin. Kwan nyalo bage. Kata kamano bing'eni sani ka wantiere kisera mar ombulu ok onego bed ni kwan bagi, nikech jopiny wanyalo wacho ni jopiny mana kaka jopiny bende wanyalo wacho ni oketo geno kuomwa kaka wan jofwambo. Ging'eni jofwambo ok nyal riambo, nyaka wang'is gi adiera. Josiasa gi bende ok onego bed ni wuoyo kata wuondo jopiny ahinya. Mane kaka en apani inya yudo kata ka to gino nego wadwoke nyaka e gwenge. Kidoka koro MCA mantiere gweng' ng'isi ni ndara ma Kisumu nyaka Aero ni wabro lose maber. Wabro neno ni ndara ni olos maber, daraja ma Moroni kadhi Tamu wabro loso maber. Ng'eni mano MCA mawuoyo. To king'iyo jopiny seche moko ok nigi ng'eyo matut, nikech ndara moro samoro iloso gi duol mar Kena kata bad migawo mar Kena, moro iloso gi Kura, mago mantiere bombe, mantiere gwenge iloso gi Kenya Rural Roads Authority. Koro seche ma ja MCA ng'isi ni bro miye pesa moro mobro loso nigo daraja maduong', daraja man gi ndara maduong' mitimo gi Kena, miriambo ng'eny. Tapani ma gima koro kama chieng' ma japiny bro chopo kama koro watimo truth meter ni ne ng'ata ma wuoyo kodwa CDF ibro miya marom kama, wang'eyo ni higni 5 mosekalo CDF ok miga marom kamano. To kata mano mi in ng'ama sani ni e od bura isetimo gang'o? Onge gima isetimo. Wang' ni koro nyathi ka nyathi ibro mi CDF mar 20,000
kwano no nyaka wago kwano we bago wa wan kaka jogombulu. To bende wan kaka jofwambo bende mwanyalo konyo kata jopinye kolo weche machalo kamagi. Jasesa kosewacho gimoro to nego beni wabedo piny kata wan bende watimo nonro marwa e yo makare mar mondo mi wang'is jopiny adiera mar wach. Jopiny kik wunda gi sani kalure ni kata oseyawa yanga chenro no mar yiero. Sani bende josiasa tiyo kod omenda mathoth ahinya ka gintiere kisera mar ombulu. Ponono sani koro jopiny moko tang'eyo ne ohero gonya, to koro jopiny giket mbele gonya mang'eny. To kendo ging'e ni jatelo ng'iso gi adiera. To kapod wantiere mane wach mar Ruto no bende wacho ni gibiro loso kembe go mag pien. Ka bende wacho ni nitiere inyalo duok chien nengo mar kata kwan mar wuoche mikelo e pacho ka kuwuok e pinje maoko, mano nyalo dok chien nyaka milion 22. To kanyo bende notimne truth meter kata notim nonro mar yanga diera. Ka bende nonro mar yanga diera to lero ni piny Kenya e higa mar 2021 ne okelo wuoche mawuok e pinje maoko manyalo romo milion 29. Mano ne gin wuoche mabende en dok chien mano kowuok e milion 35.5 mano kele pacho ka higa mar 2020. Aka bende ne en dok chien kendo kowuok e milion 39.2 mano kele pacho kae mano e higa mar 2019. Matiende ni kanyo bende nitiere kaka kwan no bage matin. To king'iyo kit kaka kwan bage, dak kwan ne bage mopogore gi kako bage ni. Okapar kata no bage, en gima ong'eyo, en gima ng'ato timo kong'eyo, nikech ong'isi ni wachinjo dhok mang'eny to wakelo wuoche matin. Koro dhok wanyalo tiyo gi dhok mwachinjo gi mondo pien otigo e loso wuoche moromo. Man ng'eno temo ng'isi ka japiny ni wanyalo timo kama. To otemo pandi ni wachinjo dhok matin to wakelo wuoche mang'eny. Mang'iso ni kata wachinj dhok mowacho gi pod ok wanyal loso wuoche mowacho. Koro nitie gima ok nyalre motemo ng'isi kaka nyalore. Mane kaka koro itiyo gi kwan mar kata ibago japiny. Japiny emibago ka. To bende jafwambo marwa Lydia Okeyo notimonwa report moro odiochieng' manyoro mane kinde mabende akwethno kata riwruog siasa mar Kenya Kwanza ne otero campaigns magi e county ma Kajiado kama bende Ruto nosingo gik mopogore mabende wasewacho. Winjane report no mar Lydia Okeyo mabende otimo odiochieng' manyoro. Anyakora Ramogi kapok wayudo lipodno mar Lydia Okeyo. Lydia Okeyo nyotimonwa sigana moro mar kisera mar ombulu mano e county kata Kajiado odiochieng' manyoro kama jalup jatend piny Kenya mano William Ruto notere campaigns mag odiochieng' manyoro kama bende nosingo mar neno ni jopur e pacho kae oyudo hola mayot e kinde mabende gidwa dhi mbele kod chenro mag pur. Wewa kungwa winjane. Jodak ma Kajiado norwako jatend kweth mar Kenya Kwanza William Ruto kod lange gwengego kama ne gichopo e goyo mbaka kendo chiwo singo gi ne jo Kajiado pono ni giyombo e yiero madwe mar 8. Jo ohala mopogore no bedo ko thuolo mar pedho dwaro magingo ne kwethno mar Kenya Kwanza kageno magingo en ni biro dew wangi kendo ket timo ohala obed mayot bang' yiero madwe mar 8. Kuna shida kwa sababu hakuna maderisi. Na utaanza kupata pahali ambayo mama ameng'ana kufungua duka kidogo aweke mashini yake, lakini bado kuna shida hapo. Lakini tukipata hizi coolers itafanya maziwa, itaanza hata kutoa ile yogurt na hata ile maziwa mala ambayo ina chochote. Naibu wa rais, tukisomeza watoto, mtu hata akimaliza university unashindwa unapeleka huyu mtoto wako wapi? Anakufuata kwa soko, anaenda kuwa beba pale. Kwa hivyo tuko na shida. Meza wale wako nyuma anakuuliza mami, kama wangu ananiuliza saa hii, mami naweka bidii hivi nikute tu kakae kwa soko. Tunaomba hii serikali yetu ikiingia, hawa wananchi wa Kajiado wale ambao wana own allotment letters kwa towns wasaidiwe wote wapate title deeds ili wapate security nzuri ya plot zao. Ruto manoten kod jokanyono mag riwruogno mar Kenya Kwanza kamotingo jalup na Rigathi Gachagua, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula kod Governor Machakos Alfred Mutua nosingo kelo lokruok kendo singo timo gigo ma jodak ma Kajiado no pedhe nyime pono ni okao piny owacho mapacho ka e yiero mabiro. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba yale mambo yote mmesema hapa
tutayaweka katika mkataba ambayo tutaweka sahihi na watu wa Kajiado kwamba tarehe 10 tukianza implementation kwa mapenzi ya Mungu, tunajua pale Kajiado tunaanza na jambo hili, ikifuatwa na hili, ikifuatwa na hili, vile tumekubaliana na nyinyi. Candidate wetu ambaye anapeperusha bendera ni William Samoei Ruto. Na tunahitaji governors wa Kenya Kwanza, tunahitaji wajumbe wa Kenya Kwanza, tunahitaji MCAs wa Kenya Kwanza. Jodak Makajiado bende no yuago nok mar omenda mag chako helni mage ka jotend Kenya Kwanza no singo keto yot mar yudo omenda go ka giyudo telo ma pachuka ka bende gimedo ni gin magin kod paro mabeyo mag bero ngima oganda jo Kenya. Sisi tumekuja na revolutionary thinking and change for our country ya kuanzia chini kuleta watu juu. Kwa hivyo nawaomba tarehe 9 kina mama, wazee, vijana tuungane pamoja kwa kishindo ili tuchague William Samoei Ruto. There is no right or wrong. These are suggestions, these are ideas, and we need a hybrid of all the ideas so that we can get the correct diagnosis and the correct solution for the challenges we face as a nation. Sinamna hiyo. Mana kamana nya kwa Ramogi jang mana kaki winjo mago moko kum singo mabende jalup jaten Piny Kenya William Ruto no singone jodake county ma Kajiado ne obiro timo kaponi oyombo e yiero maduong' mano mar dwe mar 8 higani. Kata kamano jopiny to nyaka sani bed marieka kata obedo ni josiasa miyo usingo makoni kod kocha to nyaka bed ni uketo gi e ratil. Uneno ni ka en jasiasa ibiro yiere kata koyombo obiro chopo singo mage kose yiere to obiro ndunyo ngwech odhi e gwenge mamoko otim dongruok kono to un jogo mano yiere to udong' maonge dongruok moramora. Edwin kapod wantiere wacho nogo mar Ruto nyaka sani waseneno ka timo campaigns mage gwenge mopogore opogore ta hinya campaign mare wanyalo wacho ni en mano mar bottom up economic model ka bende wacho ni en gino mabende obiro miyo maino en ting'o malo jogo mane piny mar mondo mi gin bende ngima gi obed maber. Ineno kaponi oyombo e yiero maduong' ma higani parne sani bende entiere serikal to pok waneno kotimo mano. Mano achiel kuom singo ma obiro chopo kose wach makamano bende ber kwa kete ratil. En wach ma pod nyaka kete ratil kuom thuolo malach to kata kamano apani pod nyaka miye thuolo mondo nene ka be onyalo timo kamano. Okwanyal wacho ni onyalore kata ok nyalre luwore gi chenro moketo kata jogo ma osire mabro miye konye timo paro manyalo chopo lek machalo kamano nikech chako gi piny kidhi malo en gima ber, en gima moro ji. Apani en gima mit wacho bende ne oganda nikech ok apar ka oganda mang'eny gin joma ni malo, gin mana joma ni piny. Koro seche ma iwuoyo gi oganda tinyiso gi ni une mada chako kodu kore ka biro malo. Omit wacho kendo apani en yo maber ahinya mar sero bulu. To kaka ibro time ema ok apar ka yot ahinya kendo luwore mana kaka ibro timo chenro machalo nade mar neno ni japiny emo chakgo ka ji dhi malo mondo ka dongruok otimre. En model ma nitie models ariyo, nitie mar amalo ka dhi piny gi nitie ma piny ka dhi malo. Koro ta an aparo ni en mong'eyo kaka obro time. Ok en gima yot to bende onya time tapani onego bed ni kata sani kaka jalup jatend piny Kenya nikech ok apar ka paro mar bottom up no ober mana ka in iwuon in jatelo maduong' mogik. Nyaka bed ni ka en gima in go e chunyi to onego bed ni oseteme kamoro kata osechake kamoro. Koro wacho ni an asechake maneno kotiyo marom kama ka telo to koro abo time maduong' marom kama. Atoka pod wantiere mane itoboke mar 12 kanyo malo kanyo wanno ka nitiere jotelo mopogore opogore mabende duol matayo weche mag yiere pacho kae IEBC odiochieng' manyoro bende nopuodho kendo koro sani wanyalo wacho ni osemigi kata oseyienegi mar mondo mi gidhi gilar kombe mopogore opogore e yiero maduong' ma higani. Ka wang'iyo mokwongo kanyo Edwin wantiere kod senator e county mano Baringo mano Gideon Moi mabende en jakom mar duond burano mar Kano. En bende odiochieng' manyoro
IEBC nosemiye ayie kendo osepuodhe kendo noneno kodhi e gwenge mag Baringo kotemo sero mbulu kendo ongiso jodak e kar chung' od bura kata e county ma Baringo ni oyiere kendo omiye thuolo mar adek mar bedo senator margi e county no ma Baringo. Nade e wach makamano? Apani Gideon Moi kaka achiel kuom jotelo ma ochung' ne duond buche madongo dongo kendo en jakom mar KANU mabe KANU be nie Azimio la Umoja One Kenya. Ma en embogo kwan maber nikech ok ing'eyo ni mbele kanyo chalo nade. Mana kaka ineno ka jotelo moko be jiogo kwan. Nyochwa winjo ni Alfred Mutua kata nodagi nodwa beto jaod bura mamwala. Senator Wetangula bende pod geto yudo kome no. Jiogo kwan mopogore opogore ni kodhi kama taluar koni. Jomoko go kwan momoko kamoro achiel gin joma tin ahinya. Apani gin joma ong'eyo ni en tich ma ji manyo. Ok inyal wacho ni tich matiyo ni onyalo rumo to kang'e na dhi timo nang'o korumo. Koro kwan ma jogi go en kwan mar to gidhi mbele nang'o. To mar ariyo be nyaka ibede kom ma pod keti gima dho ngere wacho ni relevance, political relevance. Nyaka ibed ng'ama pod nigi bi kata ng'ama iwinjo, ng'ama idewo e weche mag siasa. Koro kobet senator to en chairman kata jakom mar KANU pod odong' gi mbi kendo pod iwinje e weche mag siasa. Akawa dhi mbele ito boke mara 13 mano mar gazeti ma Daily Nation. Sani koro iwacho kae ni jogo mabende ponono sani ok wanyal wacho ni ponono sani pod ok wang'eyo adiera wakia jok mabro yombo to wakia jok mabro rema e yiero maduong' mano mar dwe mar 8 higa ni wacho ni jogo mabro yombo kata duond buche mabende biro yudo kombe mathoth mano toke yiero mar dwe mar 8 higa ni nyalo yudo omenda madirom bilion 2.13 mabende od bura mamalo mano od bura mar National Assembly no osepuodho mar mondo mi obi omigi gino maponono wanyalo wacho ni nyaka sani koro nyalo miyo josiasa mar mondo mi oket maino margi ahinya mar timo kisera mar ombulu mondo giyud kombe mathoth atok yiero mar dwe mar 8 higa ni nyalo wacho ang'o e wach makamano Edwin? Ma en achiel kuom gik ma ahinya jopiny ok ong'eyo ga ni ok lara kombe mondo ji odhie od bura. Kini bende go omenda moro e iye ma duond bura dwaro ni mondo oyude omenda no. Koro neno kamano bilion 2 ma oseket thenge ni ibro mi duond buche mopogore opogore. Koro en omenda be imanyo ka kendo gineno ni kiyudo jaod bura modonje Senate kata moro donje National Assembly ting'e ni koro imbe nyaka pogni nyaka ndusni gimoro matin. Koro ma en gima pani duond buche sani campaign dwa gore matek ka ging'eyo ni ok en donje od bura kende lakini tiere omenda moro be moseket thenge bilion 2. Ka chik pok noloki to gini nidwa ni mondo ibed gi tamala beach mar jogo ombulu. Mano notamo duond buche mang'eny e chik machon. Emomiyo ODM gi Jubilee kende ema ne yudo pesa ni. Koro ing'eni ne giduogi bet ma gipogre kendo kaka duond buche mopogore opogore mane kweth gipogore ni wapogre pesa ni. To koro sani to kaka nolok chik odhi bet mayot. Bora ni iyudo ng'at modonje od bura maduong' kata Senate. To ina maber nyaka yude nyaka ndusni matin. Mano bath omenda madirom bilion 2.13. Sani koro ang'eyo ni josiasa dwa wuok ka nyaka gitimo campaigns mar mondo mi gine ka gin bende duond bura mar gi nyalo yudo pok matin mar omenda makamano. Edwin ka wadok chien nyaka ito boke mar 10 mano mar gazedni mar Daily Nation. Gazedni mar Daily Nation sani koro nitiere chik mabende adwaro ni obi ong'i bidhruok kata integrity mar ng'ato kapok ondike e tich. Wach makama iparo ni biro bede ochalo biro konya ahinya neno ni jogo mabende dwaro tich nyaka bed ni gichop dwaro moro nyaka ne ni gintiere kod integrity kapok ondikgi e tich kose biro miyo joma thoth bedo kod thuolo mar yudo tije ma ponono gintiere kod lony e tich makamano. En apani ma en yo ober to rach. Ober konchiel ni bro miyo joma nie kuonde tiegruok bedo ng'eyo ni ok ibeda ng'ama wiye rach to ibro yudo tich. Ng'ama rori. In isiki iwang'o skul
kia itimori nado omaki dipar isiki nindo mana Central Police Station ka ami nindo Kilimani ami nindo Maseno ini siki maka to nidwa tieko skul tibiro yudo tich mayot. Koro mano miyo gi wich bar moro matin ni nyaki bed ng'ama riere ng'ama ler. To kata kamano inya paro ni nitiere chik moro manyocho kal machiegni gi jaod bura mogwel iluonge ni David Kim iluonge ni en jaod bura moro mogwel notero chik matemo wacho ni kik bed ni ichando ng'ama manyo tich mondo kel gik mang'eny gi. Koro Keter iluonge ni Gideon Keter ne temo manyo yo minyalo konygo ng'ama manyo tich nikech ng'ama manyo tich kingiso no kelo tas mangiso ni eno poko bet gi mibadhi oyudo kanye kata maybe siling brabich moro manogolo kokalo police ama okang'e ni ng'ama manyo tich to nigi gik ma chalo mibadhi gi mogolo kanye. Kendi wacho ni chik ma kamano kokete tim jogo maponono nitiere ng'alo manyime mar bago ng'anyo kata embalariany kacha kata kuonde tiegruok mag colleges kaponi okal chik ma kamano to kata chenro margi mar manyo tich nyalo bedo matek ahinya kalore ni seche mitibone gi nonro tiyudo ni gionge koda bedruok ma dwarore. Mano ber to kata kamano obro miyo joma manyo tich pek matin nikech yudo gigi kende ok yot. Ing'e ni mondo yud KRA idhi duol makedo kod mibadhi EACC mabeng puodhi. Tinde nitiere nyaka mano mar certificate of good conduct mimanyo ka obila. Ma idhi manyo ka obila. Apa ni gigi gima onego bed ni timore onego bed ni gigi page kosemi tich. E kaka chik mane Keter ne keto cha part chik mare Keter otero cha wacho ni kisemiya tich koro ora dhi amany gigi nikech aseyudo tich koro adwa ng'isi ni aler to kaporo pok imiya tich ting'isa na kel gigo. Dong anaparo ni idwaro ni kapok omi tich ikel gigi kaluwore ni ponono kanin jalno kata mane wang'o skunde kanin jalno ma ponono ne nitiere ng'ala manyime mar neno ni kata jopuonjre ong'anye skul kacha ponono gi luor ni kol ndiki kata kambi to kendi nyalo mana bedo ng'ala manyime mar timo timbe makamago. Mana adier to kata kamano ng'anyo en ratiro mar oganda. Inyalo ng'anyo kara tichi neno ka ok dhi maber. To gima pani onego timre ni ibiro imanyo tich. Wang'iyo ni Joyce nyalo tiyo tijni kendo ber kendo onyalo tiyo tijni. Koro Joyce in wasemiyi tijni inyalo time waseyie kodi. Koro dhi omnwa gigi mondo ing'iswa ni ng'ama ler marom nade. Moloyo ng'iso Joyce ni pok ibiro mondo waneni lakini bigi gigo mondi. Mangiso na nyabiro gi gigo te kasekelo gi mathagora kama. To tich bai. Kore kaka tijno be karo kanyal bokadhi yude. Edwin adwa ni wakaw yeyo matin mondi eka waduog wadhi mbele kod nonro mag Gaset. Nyako Ramogi Ajuang yenwa mar mondo mi wakaw yeyo matin agisani kaito biro duogo mar mondo mi wadhi mbele kod nonro mar Gaset odiochieng' ma kawuono. Ka in bende minenowa inyalo oronwa ote mari e namba mar 2 Facebook kacha wantiere live yudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @Joyce Oduor _ wakaw yeyo matin kaito kwa duogo abosomo moko kuom ote ma bende useoro okinyi makawuono kik idhi mabor. Gunde ng'eny nikech medo fweny gi piny maru. Interest no kod neno gik moko kaka di YouTube bet gi jogoro moko be kanyalo kaka igoro. Wantiere koda sunga kaluore koda kit pok mantiere e aluora marwa. Ji oseng'e value mar tijwa. Chon ji ne paro ni law mowuok oko ber molo law motwang' ka. Wafwenyo gi kendo wamiyo gi thuolo mar nyisruok. Nitie jok mane industry mosebede industry for so long. Los kodgi penj gi ni adwa loso gini talose nade. Kik yie mar pok kod talanta bai chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi kitayo kod an Sharon Ong'ao. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen.
And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa na story, wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Kinde ma wantie sani, chal mar ngima osebedo achiel kuom ratiro mar dhano. Koro mabor, imedo kilo 10, nikech kimedo kilo, timedo bor. Omiyo wanuoyo kendo watimo nonro matut kaka inyalo rit ngima. Sani giwacho ni 32% of population e Kenya ka nigi tuo depression. Nikech geng'o ber moloyo thiedho. Kik wajoma mine watigi antibiotics kuponi laktar okondiko ni. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 mamidhiambo. Ni Christine Otieno kata kihero to Yesu nyale. Pono ni hero wer mar tie mar Yesu e moromo. Kuom ng'wono mar Nyasaye, yie mondo idina *8 0 *4 #. Parnia Ramogi TV ene ot mar jower duto. To donge Nyasaye ogwedho ting'i malo amani magana. Yesu nyale. Osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isiki wuoyo kode, imuli amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore pur gi ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Chieng' nyasi mar Madaraka, tarik 1 dwe mar auchiel higa 2022. Odhi bedo rakruok e kind timbe ariyo madongo kendo machon mag adhula e piny Kenya. Gor Mahia biro rakore gi AFC Leopards. Achiel kachiel kochako saa 9 koa Nyayo Stadium. Yud lendo ni achiel kachiel kokalo e Ramogi TV, Citizen Digital, Ramogi FM kod View Sasa. Powered by Shabiki.com. Bed kod budget ka idhi e supermarket. Neni inyiew mana gigo monego inyiew. Kaponi ok ing'eyo kwan mar omenda ma inyalo tiyogo, inyalo po ka itiyo gi omenda mathoth. Kendo nyakwa Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom medo kete mana e Ramogi TV kae mar mondo mi wadhi mbele kod nonro mar Gaset okinyi ma kawuono. Ang'isi ni tok yueyo machuok abo kawo thuolo makende mar somo moko kuom ote ma bende uoronwa okinyi ma kawuono e Facebook kata kama wantiere live. Kasomo ote mana matin, Vitalis Ochieng' wuod Gema Karariu wacho ni donge mana kaka pile an okapogra kodu kaka ukonyowa kaka jofwambo adek. Erokamano ahinya, wacho ni ochopo na yo makare kendo onenowa ka intiere rarieda. Erokamano ahinya. Kenneth Matiba Makana wacho ni marka kumba wang'e tek, wacho ni osemolo. Josephat Karanja wacho ni onenowa ka intiere Mtongwe mano Mombasa County. Rolex Odhiambo
wacho nosedonjo kaka pile chenro ler kendo omor ahinya ka en bende entiere county 001. Erokamano ahinya. Oindi wacho ni onenowa kendo winjowa maler kowacho ni adiera wuotho kode tiende nono e sama miriambo to osiko mana ka awilo wuoche seche kinde duto. Ote neno okawinja ka donjo maber kata kamano. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Odongo wuod Asembo Jangoma wacho noneno yo makare ka entiere Asembo God Bondo kae. Emily Uksa wacho nonenowa yo makare ka entiere okongisowa kuma onenowa kata matin kata kamano. Erokamano ahinya. Ochieng' wuod Ahero bende wacho nonenowa yo makare ka entiere Naivasha. Ote bende neno ka ng'eny ahinya kata kamano nyakwara Mogi Ajwang' wabosomogi ka wadhi mbele kod chenro marwa mar okinyi ma kawuono. Ote mamoko akelo nyakwara nalo wacho nonenowa live from NYC. Kenneth Matiba Makana aseso monenowa yo makare. Daktari Rajab Kienyeji bende wacho ni good morning ndani kabisa hadi tamati. Erokamano ahinya. Isaac Ouma aneni kanyo isedonjo nyakwar Madoha. Ote moko wabosomo ka wadhi mbele kod chenro marwa okinyi makawuono. Edwin, ka wadhi mbele kod nonro mar Gaset okinyi makawuono, nitiere sigana moro mabende ne timo nodo chieng' manyoro mano motudore kod maua mabende iuse pacho kae kose en maua mitimo nang'o? En maua mitere pinje maoko. Kata kamano en gima kelo ne Kenya omenda mang'eny kendo en achiel kuom ohala madongo ma Kenya timo ka uso maua e pinje maoko. Koro ywak mane nitiere en ni maua en gima kethore piyo. To joma lose kata joma pidhe kosegole makoro idwa tere to yore mitere go tin nikech ing'e ni korona kane omuoch, midhusi mar korona norocho yore mag wuoth. Kembe mag ndeke mang'eny nowe tero osigo e pinje maoko. To koro sani jogo man kod maua winjo matek. Koro nyoro ne giyango yo machielo minyalo tergo maua kitiyo gi yor meli koro ting'o gi mang'eny to konyo jopur. Koro mano en kaka inyalo ti gi yo manyasani mamiyo maua gi chopo kapok gikethore. Edwin, kapok idhi mbele we wakwong wawinjane asigana no kata lipot mabende nitimo nwa odiochieng' manyoro mano kotenore kod tero maua e pinje maoko kalure ni jopur mag maua e pacho kae sani bende koro wachore ni sani koro gilalo omenda mathoth e kinde mabende gitemo tero maua e pinje maoko. Mana kaka Edwin osewacho ni maua en gino makethore piyo to kendo nego bed ni kitero gi pinje maoko titero gi mapiyo mar mondo mi gichop kono kapok gikethore. We wawinjane lipot makamano mondi. Winjruok mane otime kind riwruok makelo kanyakla jopur kod johala mauso maua e pinje maoko to gi piny Netherlands koro geto yaro yore ma mwanduno iterogo e pinje maoko kaka tiyo kod meli. Jametre mar piny Netherlands Martin Brower kod jata tije riwruok jous maua e pacho kata Kenya Flower Council Clement Tulezi ne opoyo okang' makamano ka giwacho ni cham moko bende makethore piyo koro ibiro usi e nengo man piny nikech meli ting'o gi mang'eny kendo e nengo mapiny ka opim kod yore mag ndege ma ithoro ting' godo mwandugo ma bende sani koro nigi nok. You know, the larger ones are able to lock in their capacity and they are able to continue exporting. But the smaller exporters still have a challenge. As I said, we still have a challenge or a gap of about 1,500 tons at the moment. Sea freight is coming in, and if it works, then we think that we should be able to get to those numbers. At the moment, we are at about 3,800 tons in terms of demand every week. We are still short of that because most airlines have not gone back, put all their vessels in the air. They are not able to give us the capacity that we need. We are looking at other solutions, and that is why we are bringing in sea freight. Maua, alode kod olemo gin gik makethore piyo. Omiyo winjruok makamano bende ne ojiwo yore manyasani manyalo nego ni mwandugo kethre. Kaka achiel kuom yore mag bero ohalano, apisi dhi yaw e boma ma Nairobi mabiro tayo chenro mag uso mwandu mawuok e puothe ma pacho kago nyaka e piny mar Netherlands. Kenya is the world's second, among the developing countries, we are the second largest exporters of flowers after Colombia. And that's because we are only 4 countries around the equator, which affords us an excellent climate condition to do that.
The government is committed to engage with stakeholders on how to improve on freight issues to ensure that their produce can get to the market within the right time, in the right framework, and also ensuring that their impact globally is great and sustainable. Winjruok makamano bende wachore ni biro bang' johala bedo kod pek kaluwore kod tin mar ndeke manyalo ting'o mwanduno kama johala matindo tindo osebet ka leo kod maua ma onego use pinje maoko. Ideally, we would want to have more airlines coming in, foreign airlines coming in and supporting our business. But we have to appreciate that Kenya Airways remains our national carrier, and we have to continue supporting it. So it's a lobbying process. We believe that with the gains that we have made, with allowing Ethiopia Airlines to come in when we really need it, we can build on to that. In the future, when we actually need this, for them to continue to be given more space to come in. Netherlands en achiel kuom pinje ma Kenya timo godo ohala, ma mwandu ma Kenya uso e pinyno kaka majan chai, olemo kod alode kelo omenda mang'eny maloyo mwandu ma Kenya nyiewo koa e pinyno kaka modhi kod masinde mag tudruok. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Mana kamano nyako Ramogi jong mano lipot mabende noloswa kod jafwambo marwa mar wechego mag ohala mano Edwin Okoth mabende wantiere go de studio ka okinyi makawuono ka wanono Gaset. Wach makamano Edwin mar yuak kata midhiero mabende jogo mantiere ohala mar uso maua kale bende omipeka e itoboke mar Prade kamano mar Gaset ni mar Daily Nation. Wacho kata ni nitiere kaka idwa los yie moro mabiro konyogi e tero maua e pinje maoko mabiro timore yo machalo nade. Kian kaka ang'eyo ni yie kwa pimo kata kod ndege yie ringo mos ahinya e nam kata e pi kotero kata kuwuok e piny Kenya kodhi e pinje maoko makoro biro kelo negi yote yo machalo nade kalure ni maua bende en gino makethore tok thuolo matin kende. Kamano winjruok mane nitiere kind johala ma Kenya gi piny mar Netherlands ahinya ne en yo ma nyasani ma inyalo nego ni maua ok okethore kaka ikano gi kitero gi yore mag yie. Koro ber ma giyudo ahinya sani ni yie ting'o mang'eny. To koro koselos yo be manyasani mamiyo ni koro gibi kethore biro konyogi nikech koro ineno ka iwacho ni giwito atamalo 20 mar gik maua ma giloso kethore nikech kaka giter gi onge. Yore mag ndege mane nitie sani tin, yore mag ndege bing'e ni dwaro omenda mang'eny. Koro ahinya johala matindo tindo koro nyalo riwogi kamoro achiel to nikech nitie yo ma koro yie nyalo tero gigo biro miyo gi fuong'ruok kendo ginyalo uso gi bei ma koro gipiem gi johala moa e pinje mamoko e chiro mar maua. Atoko pogore gi mano nyoro bende ni timonwa sigana moro mano parni jatenda pinyno mar Sierra Leone nitiere limbe pacho ka kendo odiochieng' makiny mano odiochieng' mabende piny Kenya biro hingo odiochieng'no mar Madaraka Day. En bende en achiel kuom welo modhiali mabiro chopo e kinde nyasi makamano mibiro bagi e pacho kae. Bende jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kaachiel kod jatend pinyno mar Sierra Leone nitiere gik mopogore opogore kata ogirimiti mopogore opogore mabende ne gikete kokgi odiochieng' manyoro mano moriwo tudruok e yor ohala maber e kind piny Kenya kod pinyno mar Sierra Leone. Neno ni wechego mag aponono siasa okochocho osiepe kind piny Kenya kod pinyno mar Sierra Leone kod neno ni wechego kata mag le mag bungu kaachiel kod weche mamoko ket kare. Mano koro keto tudruok kata riwruok e kind piny Kenya kod pinyno mar Sierra Leone kama chalo nao. Apani en okang' maber nikech pinje mag Afrika ahinya temo ga mondo ket winjruoge mopogore opogore manyalo jiwo ohala, manyalo jiwo winjruok e yore mag siasa kaluwore gi kaka siasa mar Afrika igoyo kata AU. Koro ka Kenya timo kata siro gimoro to ginyalo winjore gi Sierra Leone mondo be osir gima Kenya siro. Koro mage winjruok ne gitimo winjruoge 7 bang' bedo kod twak e kar jot mar jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. Noneno korwake rwak maber ahinya kendo en achiel kuom welo ma kaka isewacho ni udhi bet e nyasi mar Madaraka Day. Koro Kenya gi Sierra Leone ohala ma gitimo ok en ohala mang'eny ahinya, nyalo bedo kaka $400 $500 kama mar gik ma giuso ma piny Kenya uso ne Sierra Leone be uso ne Kenya. To apani thuolo moro amora mar ohala momedi en gima ber kaluwore bende ni ndalo yiero kata higa ma piny dhi e yiero ok wajaga yudo winjruoge matudore go ohala.
omiyo okang' ma kamano nyoro nen maber ka be achiel kuom winjruoge abiriyogo nen mar jiwo ohala e kind Kenya gi Sierra Leone. Erokamano kawa adwa ni watie ka gazet ni mar Daily Nation mar mondo mi wamule gazet mar Standard. Adwa ni wadhi ito boke mogik mano mar gazet ni mar Daily Nation. Nitiere nosoma yanga budget mano mogik mabende osomi e buo tenda jatend piny Kenya masani Uhuru Kenyatta. Budget mabende ne en budget mar trilion 2.03. Ka bende nitiere migepe mopogore opogore mabende ne dhi yudo omenda makore lach kowuok e budget makamano. Mano ka wang'iyo duol ma mandiko jopuonje tich e pacho kae mano Teacher Service Commission, wantiere kanyo kod State Department of Infrastructure, wantiere kanyo kod migao no mar mochung' ne weche go mag omenda, wantiere kanyo kod migao mar thieth mabende gin achiel kod bad migepe mag piny owacho mabende ne dhi yudo omenda makore lach kowuok e budget mano som mogik e buo tenda jatend piny Kenya masani mano Uhuru Kenyatta. Inyalo wacho ang'o e wi wach makama kaluwore kod pok kaka nopogo omenda makamago e budget mano mar hik omenda mar 2022 2023? Apani omenda mopogi to mae kaka ipogiga ok obet gi pogruok moro maduong' nikech king'iyo TSC kata duol mochung'ne mandiko jopuonje gin achiel kuom jogo ma kata migepe kata bad migepe mayudo duol mayudo omenda mang'eny. To an gima ng'eyo ni wik achiel mokalo kata juma achiel mokalo nwatimo report moro mayango kaka omenda lal e TSC. Apani koro onego meny ahinya joma yudo omenda mang'eny gi. TSC nwayudo ni jopuonje moko nitie ma yudo salary ma gikwayo kapok dwe orumo kata iluongo ni salary advance mang'eny moingo kata osara minyalo ng'adgi kapok gitieko kapok gidhi e yweyo. Koro apani magi gin gik monego ng'i ahinya ni TSC kosemiyo omenda to jopuonje moko nitie mayudo omenda matin to nitie jomoko miyudo noyudo omenda mang'eny makata kaka idwa ng'ade kende onge. Gintiere fuok mang'eny momenda gilale. Fuok makoro sani onego ng'i kaka idino. Mage makoro onego din. Miyogi pesa mang'eny to onge wacho omenda onego migi to kaka gitiyo kode to be kaka iborang kaka gitiyo kode en achiel kuom gik monego mi pek ahinya. To bende nitiere omenda mabende nonego bed ni choko e pacho kae ma onego bed ni choko e yor osuru mar dino fuok mabende nitiere budget makamano kata bedo ni nosome. Sirikal nyaka ne many yore mag neno ni omenda makamano gichopo. Omenda makamano mano ka achiel kuom yore ne nego bed ni en mar neno ni gichoko osuru kuom jopiny. To bende par ni nitiere kaka od bura mamalo ne othicho ko maniluongo ni financial bill mar medo usuru e moko kuom gik moko e pacho kae. Makoro biro keto migao mar omenda kama chalo nade kalore ni ma budget monego bed ni gitiyo godo e hik omenda ni nyaka e hik omenda mabiro. Piny owacho ni kind kuru kod asumbi. Kimedo osuru japiny biro ywak nikech ngima tek. Kokimedo osuru japiny biro ywak nikech ndara ok oger to be pi onge to weche mag thieth be ok dhi maber. Koro apani yore manyien mana kaka wik mokalo juma mokalo ne un kae gi jakom mar kamiti mar omenda no Gladys Wanga. To naneno ka penjo makamano nowacho ni inyalo jiw yore mamoko, inyalo med joma chulo osuru nikech nitie joma tin an gi in wating'o mzigo ni to nitie jomoko ma osigo no giting'. Gin gitimo ohala giyudo pesa mang'eny to osuru ok gichul. Koro apani piny owacho nyaka wuog oko gi yo moro amora mar medo jogo mantiere jogo machulo osuru mondo ka omenda oyudre mar timo gigi nikech fuok mantiere en mar bilion 846. Ok inyal kawo gowi mar minyal gimano. Sani bendi wacho ni piny Kenya nosekawo gowi mang'eny ahinya makoro kuma ginyalo dhi hole onge. Wasekawe mang'eny makata kuma ng'ama koro dwa miyogo maber be onge. Tapani mana jiwo ji te ochulo osuru, ji te ochulo osuru monego gichul to piny be adhi mbele. To bende mibadhi be nyaka din nikech pesa omenda mang'eny be lal e yore mag mibadhi. Kinyalo din fuok ma mibadhi omenda lalgo nyalo konyo ahinya mondo piny kik winj matek.
Edwin, ka waketo tenge Gaset mar Daily Nation, we wadhi e Gaset mar The Standard. Okinyi ma kawuono thuon wach mabende oketi e Gaset mar The Standard. Gaset mar The Standard ndiko ni the trouble spots gwenge mayudore e kor gwenge mapacho kae kata counties mayudore e kor gwenge mapacho kae kama bende ponono achiedh nade makoni kod kocha nyalo wuoke mano e kapok wachomo yiero e kinde yiero kod tok yiero. Weche mabende nyaka sani wanyalo wacho ni migao mochung'ne weche go mag arita e pacho kae kaachiel kod duol makelo ganda kanyachiel mano NCIC temo dino rode makamago mar mondo mi oneni kata obedo ni jo Kenya chomo yiero kata obed kapok wadhi e yiero kwasedhi e yiero kod tok yiero midhiero kata tulo mora mora kik wuogi. Eden ko nyalo ng'iyo nitiere mana moko kuom gwenge mabende ondik kanyo mago moko kuom gwenge mabende lieko ni tulo nyalo muoche e tok kata e kinde mag yiero maduong' mapacho ka. Kendo oketgi kidienje mopogore opogore. Nitie moket ni tulo nyalo wuok nyalo bet mang'eny high risk. High risk nyalore. Nitie nyalruok mamalo sana ni tulo nyalo wuok. Nairobi en achiel kuomgi. Wan gi Nakuru, wan gi Kericho, wan gi Kisumu, Uasin Gishu mana Eldoret gi ni kocha to gi Mombasa. Magi bombe madongo dongo mantiere e piny Kenya. Mangiso ni oseneni kanyo nyalo bet gi tulo ahinya. Ntiere mabe opang ni ok ahinya to be pod nyalo gine diere kanyo. Mano king'iyo Narok, Masabit, Laikipia, Lamu, Baringo, Isiolo, Meru, Nandi, Samburu kod Bomet. Mang'eni wasechopo namba 16. Mago kuonde ma pod tulo iwacho ni nyalo muoche. Then tiere moko mewacho ni e diere to nigi ok ahinya. Nyalore to ok ahinya. Kisii, Elgeyo Marakwet, Migori, Nyamira, Kilifi, Bungoma, Garissa, Mandera, West Pokot, Kiambu gi Wajir. Mago gwenge ma ponono tulo kinya wuoke ahinya. Wach ma kamano neno ko mipeke itoboke mar 4 mano mar Gaset ni mar The Standard. Akawangi itoboke mar 4 kae duol mochung'ne akelo ganda kanyachiel mano NCIC ma en kaluwore kod nonro mabende ne gitimo. Sani koro wanyalo wacho ni gise ting'o bendera no marakwar mabende wanyalo wacho ni gise ng'iyo kata gise menyo moko kuom gwenge mabende tulo nyalo muoche mana gwenge mabende ne wase alieko ne joneno mago ka bende nitiere gigo mabende guwacho ni stakeholders mabende ponono nitiere ng'ala manyime maneno ni yiero maduong' mahiga ni otim e yor kwe maonge mibadhi maonge tulo maonge chochni mora mora. Nitiere stakeholders kanyo mabende giketo kaachiel kod gigo monego bed ni gitimo. Iwacho ni IEBC mabe duol matayo yiero nyaka neni otimo yiero e yo makare ma ok okelo rochni nikech ing'eni tulo wuok ka dhano ko yie gi kaka yiero notim. Koro IEBC en achiel kuom jogo manyaka neni duol manyaka neni otimo yiero e yo makare. Wan gi iwacho ni nyaka gitim stakeholder collaboration, nyaka giwinjre gi ji, nyaka gikel ji duto kanyakla mondo ji oneni yiero idhi tim nang'o titime e yo machalo nade kendo e yo makare. Mondo gi tiek ka ji ok owinjore yiero kata ka ji jomoko pingo duoko mar yiero nyaka gine ka gitiekore gi wechego mapiyo nikech ka dhano pod rito to mane mamedo ji nyayo tulo kendo ji chako bedo gi ich wang' mopogore opogore. Confidence building iwacho ni nyaka gimi ji yie. Nyaka ji bed kod yie kuom gine ginyalo tayo yiero e yor ratiro. In referee koro ka wada chako gocho nyaka ng'e ni referee maber ma ka loyo TV na loyo. Kiko bed referee ma nindo nyabathe achiel. Nyaka bed referee ma an go gi yie kaka ja gombulu to gi kaka ng'ama laro ko. To bende kopogore kod IEBC bende wantiere kod kanyo kod bad migao mochung'ne doho e pacho kae mano judiciary. Ka bende judiciary nyaka sani migao margi maduong' kata ting' margi maduong' en neno ni gichung' kar kendgi gin bende maonge ni ng'ato dhi kache doho to ponono chiwo kata soya moro matin to neno ni doho koro chocho duoko kako onego bed ni bedo. Judiciary kata bad migao mochung'ne doho bende ting' ma gintiere godo e yiero maduong' ma higa ni en chung' kar kendgi ma gin bende ok ginindo nyabathe mora mora. Kopogore kod mano bende wantiere kanyo kod obila. Edwin, obila iwacho ni kik ti gi teko mang'eny moingo kaka dwarore
ka gikedo kata girito ndalo ma yiero dhi nyime, nikech ka ji abich obiro to wer matin to isego bude malo, isebayo isetiyo kod iro malungo wang', isebayo mang'eny, mano be medo oganda nyalo nyayo tulo mang'eny. Koro ing'iso obila ni gimbe kik giwe tiyo gi teko mang'eny moingo kaka onego gitigo ka ging'iyo weche mag yiero. Kendo iwacho ni gimbe onego timnegi tiegruok mondo ging'e ni yiero itimo nang'o. Nikech nitie obila ma samoro biro to girito kama igoye ombulu to ok ging'e kata nang'a dhi mbele. Makoro samoro ng'ato wuok ka wer kodhi omor. Seche moko ng'ato mor to osemana go bunde malo. Koro itemo ng'isgi ni gimbe kaka gibiro timore, kaka gibiro chung' gi oganda seche mitimo igo ombulu, nyalo nyayo kata nyalo kelo kwe. Kopogore kod obila bende wantiere kanyo kod apisi mochung' ne ndiko duond buche pacho kae, mano Office of the Registrar of Political Parties. Gin bende gintiere kod ting' mar geneno ni yiero maduong' ma higani mibiro bag kanyo kochopo tarik 9 dwe mar 8 otim e yor ratiro kendo e yor kwe. Ka migawo margi kata ting' margi mokwongo en nono tim mar josiasa ma bende sani laro kombe mopogore opogore mag siasa. Ting' margi mar ariyo en neno ni olukare chike duto ma bende oket piny mag tayo wechego mag yiere pacho kae, ka achiel kod neno ni gitego mago aput ma bende iloso e duond buche ma ponono winjo ng'ur mantiere e duond buche kata tieko gwandruok ma ponono nyalo bedo e kind jogo mantiere e duond bura. Mano tich mar apisi mochung' ne ndiko duond buche mag siasa pacho ka. Bende wantiere kanyo kod od burano mar National Assembly kata Parliament. Edwin, Parliament idwa ni mondo okal chike chon e sama dwarore, chike matayo weche mag yiero mondo okale seche madwarore, mondo kik bed ni nitiere fuok e chike matayo weche mag yiero. Kendo idwaro ni mondo seche ma IBC duol matayo yiero kwayo omenda ma gitiyogo mondo ketnegi omenda moromo kendo gitigo mondo konygi tiyo e weche mag yiero. Kopogore kod mano bende wantiere kod NCIC, mano duola mariwo wi oganda kanyachiel. Gin to ting'gi maduong' e yiero maduong' ma higani en neno ni gitiego jopiny kinde ka kinde ber mar dak kumoro achiel kaka joka ng'ato. Kaluwore ni e kindegi mag yiero ma ponono, Edwin, ineno ga ni ponono isedak kod jirandi no ponono ok wuok godo e oganda dhot achiel. Tusedak kuom kinde malach kendo dak kod mor kinde duto. To koro gochopo kinde mag siasa to koro udwa pogoru e paro, udwa chako dhawo. Mano koro e migawo kata ting' ma bende NCIC nitiere godo. Nyaka koro gitieg jopiny ber mar dak kumoro achiel kinde ka kinde maonge tulo mora mora. Nyaka ging'is jopiny ni yiero en gino mabiro to rumo. To osiep mane kindi gi jirani ma ponono en jadhok moro, en osiep ma nyaka ponono bedi kuom kinde malach. Ka bende ting' margi machielo en neno ni services okel machiegni ne jopiny. Ahinya ahinya to sani ma ontiere kod sirikal mar loch gwenge. Gino ni jopiny oyudo services kama ni machiegni kod gi ma ok ni gihawo services kuma boyo ma ponono ginyalo bedo kod pek mar chopo kuro kata ponono ok ginyal chopo kuro e yo mayot. Kaito wantiere kod NLC. Edwin, duol ma ochung' ne weche mag law iluongo ni National Lands Commission. Gini wacho ni mondo gine ni kantiere winjruok kata chochni e kiewo to ging'iyo mapiyo piyo nikech mago gin achiel kuom kuonde ma tulo wuokie. To kendo gin achiel kuom gigo ma ponono bende waneno ga jogo mantiere modak e kiewo mag counties. Tulo ko mochido ka jo county ni kinde mag thoth ka kinde ma kata ka pok yiero chopo gidak adaka maber, to sani koro ka yiero sechopo koka gidwa chako gwandruok matindo tin. Ing'isi ni ino kin ja county ni di kuma chielo. Doge county kendo ahinya counties ma ome nyinge ma otud gi dhoudi kaka Turkana County, Samburu County, kanyo nitiere ga weche ma lieta ahinya ni in ja Samburu tidak Turkana ama in ja Turkana tidak Samburu, koro in doge county gik ma kamago koro iwacho ni kik bed ni nitiere gwandruok e kiewo ma pod yware ka ji dhi e yiero. Ok ang'e ni gigi inyalo los mapiyo marom nade nikech moro bi wacho ni mondo ne ni report mar ndung'u mane ng'iyo weche mag law mabe nolos chon ni mondo kete tim. Ok apar ka en gima ginyatimo sani, wadong' gi dweche 2 kende, gini osebet ka kuom higni ma koro dhi mana 7-8. Ok ang'e ni ginyalo time mapiyo marom nade. Be iwacho ni mondo gitim puonj ne ji mondo oganda ong'e ni kiewo mane mar ringo kochomo kanye.
mabe ok apar ka yot sani to kata kamano apani mondo ginya tiyo kata gi ute fwambo mondo giwach ni gigol kwayo margi kata dwaro margi mondo oganda wich magi puonj magi nyalo miyo ji ni mae kaka onego utim kiewo ma kama ringo kama kamae kata kaka kiewo chalo nikech sani kidhi e gwenge ka kore kichako ywari gi ji ni ichoko ji ni kiewo ma kama nolokore kama kore kinyanyayo tulo moloyo kata koro kitiyo gi kaka yore mag ute fwambo. To mana ka wantiere ute fwambo kanyo, ute fwambo wan kaka jofwambo bende wantiere kod ting' higani ma bende piny Kenya ochomo yiero maduong' mar dwe mar 8. Ute mag fwambo tijwa maduong' wan kaka jofwambo en neno ni e kinde ma watimo kata lipode mopogore opogore waneno ni watimo lipodego maonge kod mibadhi moro amora kata ma ok nyal kelo chochni kata tulo moro amora e kind jopiny. Aka bende wan kaka jofwambo emonego bed ni wabed e ong'ala manyime mar jiwo jopiny kod neno ni wapuonjo piny yore mopogore opogore ma ginyalo dhi godo e ombulu kata luto ombulu e yor kwe maonge tulo moro amora kachiel kod luwo chikego ma bende oket piny ne jofwambo. Ka nitiere chike moket piny ne jofwambo iluongo gi ni code of conduct mag ute fwambo. Ute fwambo mopogore opogore nitiere kod code of conduct magi kata chike magi bende nitiere kod chike ma bende oket piny ma jofwambo onego bed ni luwo. Chike ma kamago wan kaka jofwambo onego bed ni waluwo sani ahinya to e kinde ma piny Kenya ochomo yiero. Nikech ing'eni ute fwambo ema miyo ji wach koro gima giwacho ema kaka jopiny yudogi to kaka jopiny winjo. Ang'eyo ni wan e TV mar Ramogi ka to kendo bing'eni biwinjo kata ka ji bedo piny to go mbaka to giwacho ni dong' winjo gi ka Joyce gi Edwin wacho matende ni gino ma wawacho en gino ma jopiny wacho kata ong'eyo ni en adiera. Omiyo kata wan kaka jofwambo onego wabed ong'ala manyime mar ng'iso jopiny adiera maonge mibadhi moro amora. Kata kamano jogo manitiere e gwenge ma bende NCIC olieko ni nyalo bedo kod tulo mamalo ahinya onego bed ni joma kamago bende jiwo ni yiero en gino mabiro to rumo to kumidakeno en kanyo ma ibiro dake nyaka chieng'. Jirandi misebedo king'eyo kuom kinde malach en jirandi monego bed ni dak godo maber maonge dhawo moro amora kata bedo ni nyaka sani unyalo bedo kod gwenyruok e paro e kindegi mag siasa to maduong' onego bed ni ji dak kod kwe maonge tulo moro amora. Gima gipacha bende tulo mawuok ndalo yiero ok en ga tulo mabiro ni nikech yiero ahinya. En gima ji okanore akana gi gik mopogore to koro ji wacho ni koro ndalo yiero koro wamoki nikech king'iyo kaka Nairobi gwenge mowach ni nyalo bet gi tulo ahinya Mathare North, Githurai, Eastleigh South, Korogosho, Kibra, Kawangware, Kongo, Kangemi, Southlands, Wanyee, Hamza, Jericho, Kayole gin kuonde ma be osebet gi tulo mopogore opogore. Mukuru kwa Jenga mago gik ma kuonde ma weche osebete mang'eny. Koro yudo ni bang' bedo gi weche mopogore go koro en ndalo yiero. Koro yiero en mana gima tugo tulo ma bende nitie atia. Wanyalo wacho ni ochiega dhola mane chiegni chango to koro sani koro moko kila kitu maponono nyalo bedo ni ji osekano kuom kinde malach. Ma koro tulo gi adhola gi monego thiedhi kapok ji odhi e yiero. Molo rito ni ji odhi e yiero koro wakedo kod gima nwanyalo kedo go kapok sa oromo. Ka wadhi mbele mana mapiyo piyo Edwin e ute boke mar 6 kae gin mana moko kuom weche ma bende ne wase ng'iyo kata e Gaset no mar The Standard ka bende Wairia sani koro otemo kata oseyo teko moko ma bende okete in quote and quote forces ma bende koro olieko ne dwa miyo ni oganda jo Kikuyu kik dhi e debe. Mae bende kalure no odiochieng' manyoro ne waneno kochopo dho rangach ma Bomas kacha ko bago ng'anyo moro mamuola ka koro temo nodwa penjo duol ma ochung' ne yiere pacho ka IEBC nang'o momiyo ento oonge listi mar jogo ma bende biro chopo e nyim IEBC mar mondo miyo puodhgi kaka jolar komno mar tend piny Kenya. Mano nwase ng'iyo kata Wajakoya baneno koket kanyo Wajakoya pod dongi ndalo moko madhi 6-7 kama mondo omany ji mawuok e counties 7 mondo ochope 24 madwarore nikech otera 17. Aneno ka Nyambani bende jamiji nyiero naneno kotimo ni mulisema Moi hata rudi. En ng'ama koro embo sepuodhe en mano kuong puodhe. Koro magi ma pod dhi mbele ageno ni kwa dhi giko jumani eka koro joma dongo joma orito ahinya
kweth mar Kenya Kwanza to gi Azimio la Umoja One Kenya be mirbo chope nyima IBC chieng' Jumamos gi Jumapil. Kata kamano ka wadhi ito boke mar 7 mano mar gazeni mar The Standard sani kodo wantiere kwanyo kod Sudi mabende en e kind jod bura mabende no sepuodhi kod IEBC mar mondo mi odhi olara komno mano mar MP e tielo mar 2. Bende par ni jafwambo marwa Millicent Adhiambo ne otimonwa lipot moro mar kaka puotho mar IEBC notimore e kor gwenge ma pacho kae. Kwanyalo mana winjo lipot mabende Millicent Adhiambo notimonwa odiochieng' manyoro e kinde mabende josiasa mopogore opogore nochopo e nyim IEBC e kor gwenge ma pacho ka mar mondo mi gin bende gichwalo tese margi mar mondo mi IEBC opuodhgi. En odiochieng' mar 2 nyaka ne chenro mar puodho jochung' chakre yanga pacho ka mangima. Solomon Mudanya, maen apisa maduong' mar IEBC e kaunti ma Kisumu, lero ni ne gichako kod puodho jochung' e laro kom Senate kendo nyaka sani Inos Okolo ma ochung' kod duond bura mar Jubilee ema osepuodhi lemono kuom jochung' 4 migeno mar chopo e nyim duolno. We started with the Senate position and we were able to clear one candidate by the name Enos Okolo. Tomorrow we are expecting to receive Professor Ojenda, who is also going for the same position of Senate. E kaunti ma Homa Bay, jachungi utiko mar ODM e kom Senate Moses Kajwang' ne osepuodhi. The problems that IEBC has always had has been when it comes to tallying, transmission and tallying. And so, like in the past where we had a senatorial election and we didn't go for a petition, I look forward and I do believe, and I've spoken with the county returning officer, and we have agreed that we must do everything to ensure that the results of the election in Homa Bay is not challenged like it was in the past. E kaunti onogo bende, moko kuom jochung' e lemo mar kar od bura ma kaunti no mosepuodhi gin jolar kom kar od bura ma Homa Bay Town, Martin Ogindo mar Green Congress Party kod Humphrey Obach mochung' kar kende. Ago erokamano ne IEBC for the clearance nikech ang'eyo ni Homa Bay ni kama tek kendo koro sani wadwaro telo motegno. Wamanyuru kura kendo wa campaign uru gi kwe, violence wawe uru. Nikech kawuono ka waketo ji odhawo to kiny ng'ama dhi gono kura bende onge. Wan wawegi ok wadhawo waketo jowani ema dhawo. Emomiyo wamanyo kura, wamany kura gi muolo to wamanye gi kwe. Komachielo e kaunti ma Migori, Elijah Odhiambo mochung' kar kende ne opuodhi mar dhi laro kom od bura ma Suna East. Koro sani ajachung' ma nyinge dhi adhiya kama itede nying jomoko. Kamitere mar Babaja, mara be itero kaka Jasuna East. Kora kwayo Jasuna East duto te gi jo Migori ni kawuono kampeni ochakore to wa kampeni uru gi kwe. Ombulu biro to ombulu rumo. Magi timore e sama tend arita kwe ma kaunti no ma Migori ogolo siem ne josiasa mondo rit chenro mag sa mar puodhogi kaka ochik kod IEBC kaka yorno mar geng'o tungni manyalo wuok e kind johera mekgi nowacho magi kalure gi tulo manyo neno e karod bura Marongo. Mambo ya aspirants, unajua hii group, opponent anakuja na group yake na wao wanataka kuingia mkutane. Hatutaki hiyo. That's why we have officers to guide wewe vile utatoka kwa IEBC, ukiondoka ndio msikutane na hiyo group nyingine. Ukitoka hapo kwenda campaign away from mali mwingine anakuja kupeania makaratasi zake. Chenro ni ochuo chieng' e apise mag IEBC pachoka e sama liet mag siasa kod kampen medo tedore ka odong' mana ndalo manok kende to ji dhi e yiero. Igani nenore ni kwan jogo mochung' kar kendgi dhi bedo malo ka ipimo kod yiero mokalo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Nyako Ramogi Juang mana kaka isewinjo lipot mabende nokelnwa kanyo kod Millicent Adhiambo gin mana moko kuom josiasa mawuoka e gwenge makaluo mabende ne opuodhi kod duol ma ochung' ne yiero pacho kae IEBC mar dhi laro kombe mopogore opogore mag siasa e pacho kae. Edwin ka wang'iyo mana mapiyo piyo itoboke mar 7 kae kopogore kod Sudi bende nitiere jotelo mamoko mabende ne opuodhi kanyo mano moriwo kod Mr. Francis
Francis Mugora mabende dwa chung' kar kende dhi laro komno mano mar od bura ma Kapseret ka ene molaro komno kod Oscar Sudi mabende dwaro ni oyiere e tielo mar ariyo. Wantiere kod jaod bura ma Keses mano Swarap Mishra mabende dwa laro komno kendo. Wantiere kod governor e county ma Uasin Gishu Jackson Mandago. Gin jotelo mopogore opogore sama bende sani koro gichopo e nyim IEBC ma mondo mi opwodhgi motelo ni yiero maduong' ma higa ni. Chenro ma kamani neno ni nyaka sani nitiere jogo matema kose gin adiera gidwa laro kombe ma kamago. Nitiere joma tema jotugo ng'eny mana kaka kom maduong' mar presidency jaboting'o joma tugo mang'eny. Tapani gima jopiny nyaka bedgo motang' sani ni kaka jibiro nyaka ibed motang' ine ni ng'ama dwaro telo ni obiro gi yo mane. Aneno ka ondik kanyo ni Nyamira county ma Nyamira ng'ato malaro kom mar senate no biro koidho punda. En yo mar wacho ni koro en ng'ama obolore. Ting'e no bolore kowuok kama iluongo ni Borabu County Inn. Wa hotel moro kanyo mabe ok rach ahinya. Ema koro bolore gi punda kodhi tero otesege. Apani nyaka koro wang'e ni wuond mida wuondwa go be ng'eny ka. Nitie joma biro gi helicopter, nitie joma biro gi punda, nitie joma biro gi ndiga e yore mopogore opogore mar ywayo jopiny. Kik jopiny ne ni ng'ano no biro gi punda kata helicopter. Ging'i ni en ng'ama chalo nade, to en ng'ama ging'eyo koso ging'eye to onyalo konyo gi e yo machalo nade. Mane gima lich. Edi naneno ka samarwa mano mi wadhi karu. Madwa ni wadhi nyaka itoboke mar 14 mano mar gazedni mar The Standard. Itoboke mar 14 nyakora Ramogi Ondo mana paro ni odiochieng' ma kawuono ma en tarik 31 dwe mar 5 higa ni mar 2022. Odiochieng' ma bende piny ngima adhial kata hingo odiochieng' no mar koso kata weyo tiyo kod tobacco kata ndawa e pacho ka bende kaluore kod nonro ma bende otim kanyo wacho ni kochopo e higa mar 2025 kwan mar jogo ma bende biro bedo katiyo kod ndawa kata tobacco biro dok chien. Inyalo wacho ang'o kaluore kod report ma kama Edwin mana ka watieko? Mano gima ber ahinya kendo nego odhi mbele kamano mondo ji mang'eny owe madho ndawa nikech ndawa en achiel kuom gik makelo tho ahinya ne oganda kendo gi tuoche mag kor mabe sani koyudi ka isebet gi tuo mar kor koro gimoro kaka midhusi mar corona nyalo kwanyi mapiyo. Koro bedo ni kwan bro dok piny en gima ber. To gima piny be nyaka ng'e ni nitiere kembe matiyo gi yore ma moko winjore ma wuondi ni kimwonyo gini to bro konyewe madho ndawa. To kata kamano en gima medi mana siso mar ywayo ndawa. Koro apani mane kama kata duol mochung' ne weche mag thieth e piny mangima nyaka ng'i ahinya kembe matiyo gi yore ma giwuondo ji ni bro konyo gi we tiyo gi ndawa to kare miyo gi mana siso mar tiyo gi ndawa. Akawa dhi mana mapiyo piyo itoboke mar 15 kae bende sani kori wacho ni nitiere tielo mar 6 mano muoch mar tuo mar COVID-19 tielo mar 6 kata 6th wave. Kasa ni kori wacho ni nitiere dwaro mar jo Kenya mar yudo chanjo mar 4 mar geng'o gamo tuo mar COVID-19. Kai pacho kai iwacho ni jo Kenya milion 18.18 gin jo Kenya mano se yudo chanjo mar COVID-19 mano nonro mabende notim mano tarik 27 dwe mar 5 higani. Ka bende wanyalo mana medo jiwo jopiny jogo mapoko kawo chanjo wuogoko kawo chanjo margi kapo ni si yudo chanjo duto ne ni yudo chanjo no manyongesa kata booster shot mar mondo mi igeng'a kik igama tuo mar COVID-19. Edwin, samaro mano miwa neno koserumo kawuono in kaka reporter marwa mar weche go mag ohala ang'o ma iluonwa kawuono e weche mag ohala ma joneno magwa nyalo bedo kod siso mar neno odiochieng' ma kawuono? Joyce, kawuono en giko dwe kata tarik mogik dwe mar 5. Koro wang'iyo nonro ma ibro gol kod KNBS mayango ni pek mar ngima ogik kanye nikech igole ka dwe ka dwe. Koro wadhi ng'eyo ni dwe mar 5 pek mar ngima ne chalo nade to kech ni neno ka Central Bank bende nosemedo rang'iny ma imiyo go ji hola. Koro ma en report mwarita ahinya kawuono. Erokamano ahinya. Anyakora Ramogi Ojuang wagomba ahinya dhi mbele kod nonro mag Gaset odiochieng' ma kawuono lakini nyisowa ni samarwa mano miwa oserumo. Gikanye mochopo godo e giko mar nonro mar Gaset okinyi ma kawuono kane antiere kae kod jafwambo marwa Edwin Okotha kane wa alidha moko kuom gigo mantiere Gaset mar Daily Nation kaachiel kod The Standard. Gikanyo
wabiro kawo yoyo matin, kata kamano chenro pod dhi mbele. Chenro mar biro bang' mae en orako, kik idhi mabor.